mari urok mar jotije kotu Francis Atwoli oyango ni Mibadhi mogo tache pachoka e sekta mar thieth ema thiro chenro mag okumba mar thieth NHIF. Atwoli siro paro mar chugo komiti mabiro rango chenro mag thieth e pachoka. Ogolo kwayo mondo jochiw thieth ogol e bwo tend county kendo tere bwo sirikal mamalo kaka yo mar tieko midhiero ma osebedo katuo e sekta no. Atwoli mane oloso e romo mar jokanyo mar board mar NHIF bende okoni piny owacho nyaka koro ket maino e kedo kod mibadhi ma medo nyak kendo thiro dongruoge e sekta mopogore opogore ahinya to mar thieth e pachoka. Tujadiliane, tuweke mambo wazi, tuseme kama ni mambo ya ufisadi ambayo inaharibu sifa ya NHIF, tutashirikiana vipi? Sababu hiyo ni kitu moja ambayo imetusubua sana. And I want to tell my colleagues, as we stand here firm, we need also to re-examine ourselves. How many of us are talking against corruption? We need seriousness in this particular area. Not only in this area, we need seriousness in this country, particularly by taming corruption. If you can't tame corruption, you will remain where you are for now and for years. And particularly those people who are representing county governments here. County governments must respect our doctors. To train a doctor is not easy. Erokamano nyako Ramogi kum edokete Ramogi TV.